Apisas abich mamoko mag obila mag okwach kich mayande ni e kweth ma otesi ni SSU ochwale doho bang' kanyo maki kitudogi gi tho mar Wainde moko ariyo kod dereba mayande oting'ogi. Apisas go pod dhi bedo e odang'ech ka nonro dhi nyime mano bang' doho yie kod kwayo mar jomin buche. Wycliffe oko nigi lerno. Apisas go magin Joseph Mwenda, David Chepcheng, Stephen Luseno, Paul Njogu kod Simon Gikonyo ochwale nyim jang'ad buche Diana Mochache do makahawa. Ma timore tok duol marango kaka obila tayo chenro maggi dayo dhogi ka itudogi gi lal mar jopiny India ariyogo kod jariembo margi Nicodemus Mwange mane olal e yo magalagala. Jomin buche okwayo doho mondo omigi thuolo mar dhi nyime gi timo nonro ne achijego kuom ndalo maromo 30. All the cases will be consolidated and the matter will be argued on Monday, which means we shall be arguing matters for 9 people. The first 4 and this 5. I hope, and we told the court, they will have arrested all the others that they want to arrest so that by Monday we have a complete set of people who will be arguing for. Nonro matinende yango ni Joseph Mwenda kod Paul Njogu ne nitie bungu mar Abadea kama wachore ni ringrego nowitie. Wachore ni David Chepcheng kod Stephen Luseno ne oluwo ndach Waindego kowuok e kar dak margi kendo magichwe gichopo e kar budho moro ma Westlands kama ne olalie kodgi. Chepcheng to yangore ni ne nitie bwa apisas mag obila moko 3 mane osendhi motelo, ka Njogu be iwacho ni ne nitie nyamburko mane oting'o jopiny Indiago nyaka e bunge mag Abadea. Simon Gikonyo to wachore ni ne ochopo e kar dak mar Waindego e kar sa 12 mag odhiambo motelo ne lal margi. Chepcheng, Luseno kod Njogu ne nitie bad obila mar Flying Squad mane osewuo oko. Doho tamore chiwo rambun ne apisas go ka wacho ni ginyalo krocho chenro mar nonro madhi nyime matudogi gi ketho mar lal jopiny Indiago. Ji 5 go ibiro lornegi e tesend obila ma industrial area. Wycliffe oko, Ramogi TV.